mpaka kutendra gi mago mag somo. Nyalo pao ni en kinde mabende oganda jo Kenya pod temo mondo ng'i gi kit somo manyien mano mar CBC kako machielo sani koro nitiere luoro ni dipo ka nitiere nok mar jopuonje pacho ka. Adwa goyo mbaka odhiambo ma kawuono nyakoro Mgajwang' ka nitiere kanyo gi wendo wa kanyo japuonj kendo jalonyo wechego mag somo Tom Onyango ma en Dean of Curriculum e mbalariany ma Rongo mane county ma Homa Bay. Wawinjie ne to chal mar somo ni nade be nyalo bedo thuolo matudi kod ari adeka ucheno nono ka bende wantiere mbui kanyo ramo gi TV nyiso pachi ahinya nyalo golo pachi kotendo gi magi ma bende wadwa twake odhiambo makawuono. Mwalimu Tom Onyango oimorero kamano kuom loso thuolo achiel kachiel koya studio ma Kisumu ero kamano kuom loso thuolo kendo goyo mbaka gi nyikwara mo odhiambo makawuono e chendo mara meny piny. Oimore Lydia, oimore. Ndalo machon mwalimu Tom ne ntiere kaka wach mar puonj ne en gino makiwacho to jopuonj ne jomogen kendo ne jopuonj ne jomoluor ahinya to kaka kinde medo sudo wayudo ka sani kata mana iwacho ni dwa tero nyathi mondo bed japuonj to nitiere pek madonje chuny dhano. Ang'o mosetimore? Erokamano Lydia, iwacho adier ni ndalo machon jopuonj ne jomoluor kendo japuonj kanolimo odi tiyudo ka nimiye rwak makende. Japuonj noket mana kama jopuonj jotendwa ma kanisa, jotendwa mag ute lemo ne nitiere. Koro magi ne jok manoluore e gweng' ahinya. To bang'e yudo ka weche moko chako biro, tiegruok moko chako biro, lony moko chako biro ma koro wadonje, ma koro miyo puonjni kendo koro dok chien matin. Puonjni kendo ndhadhu ni dok chien nikech sani ki nyoro nyane sikul moro. Kura penjo nyithindo to udwa bet ang'o bang' klas 12. To nyathi ka nyathi kamoro wuogi nyana bedo laktar. Kamoro wuogi anada bedo engineer. Kamoro wuogi anada bedo nurse. Koro yudo ka ng'enygi kuom nyithindo 58 achiel kende manyowacho nodwa bedo japuonj. Koro puonj ni ndadhu ni odok chien nikech weche mabuora. Achiel kuom gima asewacho no ni lony mopogore opogore osewuok. Machal ni otonglo gi idwa bet loyo mar japuonj. Koro olap ji chwer ne lony ni makata nyathi ma ok nyal yudo grade kata gine midwaro mondo donje e somo gi gidwaro mondo gidhi kanyo. Kae tichako yudo ni wantiere gi nok mar yuto. Koro yudo ka awachni kaka koro kunde tiegruok mag jopuonj mag primary ji matin madhi kucho nikech kocha cha kendo onge kony moro amora ma giyudo. Kidonjo kanyo to ine ma kaka itimo kien. Samoro inyalo temo gi CDF to ng'enyne gichula kigin. To giyuto modok chien ni koro yudo ka koro bedo matek mondo gidhi kachacha. Koro ng'eny ji dwaro mondo dhi kunde mamoko ma bet gine ne ogore piny, fees ogore piny, pesa michulo mondo isom. Kaeto kendo ichako yudo ni ei puonj koni chudo mar jopuonj wasebedo chien kuchocho kwa neno ka ji samatin ni ndara. Koro gini osekelo paro moro ne nyithindo ni japuonj en ng'ama yuto ne ni piny. To nyithindo mandalogi gin gidwaro kama yuto ni mamalo. Koro kowinjo ni dokta yudo yuto maber kata okia gima dokta timo kata okia ni kidhi engineering ten ang'owa mane ma koro kipenjo ti idwa bet ang'o engineer, idwa bet ang'o laktar. Koro mano nitie kanyo. Kaeto moko bende gi paro moro ni kidhi e university to pesa nitie. Anda bedo lecturer. Koro yuto mar dok chien king'iyo gi ngima kaka dhi malo. Chon japuonj ne ng'ama ei gweng' ne ng'ama yuto ne ong'ere ni ber. Gine joma ne osiro gweng' korka yuto. Koro mano bende gimachielo ma bende chako duoko gine piny Lydia. Erokamano. Mwalimu ma koro weyo somo ahinya mag jomatindo kama nade ka bende koro neno ka adieri se wachonwa ni thoth jopuonjre ok dwar mondo odhi obed japuonj kaluwore gi chal mar jopuonj yuto mag gi man piny ma weyo jopuonjre matindo kama chal nade pacho ka? Oketo kama koro ok ber ahinya nikech joma koro yudo kodhi e puonj gin jomoko ma koro inyalo wacho ni otemo kuonde te to tamore. Nodwa dhi e mbalariany, ok oyudo grade mamiyo chopo e mbalariany no. Odwa notim nursing kata clinical medicine, thieth. To mano bende samoro sombe no, king'iyo kata mana somo kaka chemistry, samoro somo kaka biology, somo kaka kwano, ogoye piny. Koro yudo ka ng'eny jogi koro iterogi e puonj
tiegruok mar puonj mar primary joma tindo kaka iwachono. Koro gima rach gi ma en ni joma dhi kacha gin joma dhi kacha nikech gionge yor machielo. Ok gidhi nikech chuny gidwaro, ok gidhi nikech gin olap gichwer ni tijno. Koro tich motiyo kacha ok en tich moro mochomo kono ma miyo kata sani ka koro wadhi e puonj mar joma tindogo. Samoro inyalo yudo ni ma emomiyo wabedo gi kuo mang'eny e skundewa masani nikech joma odhi kacha ok gin joma nigi chuny mar tijno. Koro oyudo yo machiek mar chopo gimodwaro cha. Gimodwaro en ni nyithindo wach notim maber. Koro yudo ka yot mondo temo bedi mondo odonje kwelo mar penj. Kaeto nyithindo bende miyudo kacha bedo nyithindo ma fuot. Nyithindo gi ok ochwiny nikech ok ochwinygi, ok omigi gimonego bed ni imiyogi gi jopuonj. Ena ni mondo gikal penj. Koro ka giwuok kacha to iyudo ka wan gi joma kata ka koro chope lony to bet ni gi tabu mang'eny nikech ok gin gi lony. Gigi gitimo atima mondo gitieki mondo gidhi e yudo tich ma gidwaro ka. Erokamano Lydia. Erokamano mwalimu. Dibed ni nitiere kaka kit puonj kata michiwo e kuonde tiegruok ma bende wadao ni TTC e pacho ka dibed ni ma bende dibed ka nyalo duoko piny kwan mar nyithindo gi nikech kwang'iyo sani kwan mar jopuonje ma bende sani donjo kendo ndikore kaka jogo ma bende dwa tiegre kaka jopuonje ma pacho ka yudo ka kwan gi sani odok piny miwuoro. Higa mokalo mano higa mar 2022 principal ma Baringo TTC nogolo wach mano kanyo Lorraine Mukoya noduogo wacho ni ne gikelo jopuonjre 250 kende mano ndikore kaka jogo ma bende koro dwa bedo jopuonj e skul no. Ka bang'e yudo ka 50 kende mane yawuoyi. Bende nitiere tudruok e kit chwech gi weche mag puonj ahinya te paro mosedonjo ahinya ne jopuonjre ma pacho ka. Wayudi maber apani bet in piny matin. Be nitiere apenji kan nitiere tudruok mora mora e kit tich mar puonj gi kit chwech kane yudo ka jopuonjre 250 kende manondikore ni dwa bedo jopuonj e Baringo TTC. Japuonj maduong' mar skunno mano kanyo Mukoya nowacho ni 50 kende higa mokalo 50 kende mane joma chuo manyiso ni 200 magi duto gin mine. Dipo ni nitiere tudruok e kind kit chwech gi wach mar puonj. Nyalo wacho ni nitiere tudruok moro ma nyalo neno ka moloyo kidhi sikunde wagi moloyo skunde ma primary. Ibo thoro yudo ka jopuonj ng'eny gi gin joma mine. Dwa chalo gi tich mar nursing. E kinde mang'eny nursing ne en kama mine mane dhiye ma kata kwa dongo nang'e mana ni nurse en ng'ama miyo. Koro kidhi od thieth ting'isi ni nurse ni ng'ama dichuo. Tiwo mani ng'ama ng'isi gini ni bet wiye ok ber matin. Puonj inyalo ket e migawo mar tije moko ma kony. Koro ng'enyne tije mag kony osebedo ka joma mine ema dhiye. Koro anyalo wacho ni nitiere kit chwech moro kae e korka tich mar puonj nikech kako bede migawo mar tich mochimore korka kony mana kaka nursing mana kaka tije moko kaka rito ot. Iyudo ka ndalogi kendo nitie wanyalo bedo gi joma rito udi ma gin joma chuo. Kamopogore matin kende en mayo korka tedo mar kuonde chiemo. Kanyo mibedo ka ng'enyne ka kam chiemo ma iwinjo maber tiyudo ka kar chiemo no itiye gi joma chuo. To ng'enyne tije motudore gi konyruok, konyo jopiny, konyo ji. Yudo ka joma mine mitere ng'enyne nikech iparo ni gin gi chuny moro mar kony, gin gidembore, joma chuo bet iwacho ni dhi piyo piyo, gin joma ohero gik ma lweny kama. Koro injo kata ka sani ka wach ni tich mar lweny jojeshiwa iboyudo ka joma mine tin kata odoko ni sani to kendo namba gi medore. To chien kachacha tich mar lweny magone mag joma chuo. Tich mar ywa mkokoteni joma chuo, go wuoche rangi joma chuo. To kiduoge moko ma dwaro mamuolgi, mabet muolgi, puonj, nursing, tiyudo ka ng'enyne joma mine mantiere. Erokamano Lydia.
Rokamano mwalimu riwo lwedo wach mar ni ntiere dok piny e kwan mar jogo ma bende dwaro bedo jopuonj e pacho ka. Be ntiere gima piny owacho nyalo timo nikech ma en wach makoro dhi thiro wechego mag somo e pacho ka. Dhiyudo ka paro dhi biro mopogore opogore to ere kama nyithindwa dhi chomo ka onge jopuonj ma dhi puonjogi. Sani ne ntiere junior secondary kendo iyudo ka ntiere kuonde ma onge kata jopuonj ma bende nyalo puonjo nyithindogo. Ere gima piny owacho nyalo timo maneno ni oduogo ngadho gi nyadhi mar puonj e pacho ka? Piny owacho nyalo timo achiel ariyo mondo kon kae. Mokwongo onego bed ni ginyalo konyo e yor omenda. Jatendwa masani kane chien kochacha en jatelo mar migawo manomakore gi TVET ne oksiro wach mar miyo jogo pesa moro ma ok chul, ma ok duoki, minyalo luongo ni basari, imiyogi siling 3,000 e higa. Koro koponi odok korka puonj koni mondo wabed gi jok manyalo dhi kucho nikech gidwaro mondo olap nyithindwa ochwere ne puonj. Inyalo tem mondo gimbe omigi e konyruok moro mondo pesa michulo kachacha mar fees odogi chien matin. Nikech odwa bedo mang'eny to waneno ka yuto odok chien. Mar ariyo, ginyalo bende ng'iyo ni to lwasi mar tich en nade. Nikech ka lwasi mar tich en moro ma ing'isi ni kik ichwad nyathi, to bende kitemo ng'eyo ma koro inyalo konyogo nyathini bende onge maber. Nowach ni kaber onego bed ni koro sani ikonyogi, ok chwadgi, tikonyogi e yo mar ng'iyo ni to ang'o omiyo otimo gimotimono, to bende inyalo miye line moluwo, inyalo miye yo moluwo, miye ndara e yo ma ketogi gi dhok moro ni jopim paro. Koro jopim paro gi, joriekogi, jopim riekogi bende ne sirikal wacho ni kelo, to ok ane ka gichomo yo nikech kidhi e sikunde mana kaka lweso to wamba yiego cha, iyudo koket joma mine nikech mago joma nya konyo ji. Oketgi e migepe mag jopim riekogo e skunde ma wantiere gi. Kati iyudo ka ing'iyo ng'ato bende wacho ni ng'ani osepuonjo ndalo mang'eny, watere ka, onyalo konyo, owinjo nyithindogi. Kaeti ing'iyo bende ni to ng'ani oduong' marom nade. Koro ing'iyo ka iduong', joma tindo tindo ok ter kachacha, ithoro ter joma dito. Ing'iyo ni jogi nyalo konyo nyithindogi. To mano ok onego bed ni ng'iyo e pimo paro, ok onego bed ni ng'iyo pogo rieko. E pogo rieko ka nyaka isom gini ma ing'eye, ma kata ka ok inyal somo mitiegri, to itime kata mana course moro matin, idhiye kata mana workshop moro, idhi kamoro minyalo ng'isi e ndalo moko ariyo adek, mondo kiduogo tinya timo gi nikech kanyo bende ka koro kitimo maber tinya hinyo nyithindo. Koro mano be nyalo miyo jopuonj obed gi ilo e tijni. Nikech ka ino thung'i ni ok ichwad nyathi, to nyithindo to timo mopogore opogore ma ok beyo, ok ichwadgi. Koro iyudo ka koro pek ahinya nikech ineno ka nyathino timo tim moko onego bed ni timore, to onge kaka inyalo rieye. Chon ne chwito noriewa kata odoko ni ne jomoko to ne bet bi mabor matin. Koro walos alosa chike mantie mondo kony jok moko manyalo dhi mabor go, to igni inyalo chwadi nyithindo mondo nyithindo bed gi tim maber e skunde ma wantie, jopuonj bed gi yot e puonjogi nikech ok dang' ipuonj nyithindo ma jonjore makal penj, nyithindo ma jonjore tiyogo nyalo bedo matek. Mano be nyalo bedo yo machielo mar konyo. Kaeto chien kachacha be sirikal nowacho ni koro weche modhi korka diploma, weche modhi korka puonjruok mag jopuonj ma puonjo nyithindo matindo kik bede mbalariany. To aneno koduogo mos mos, to mano bende medo ketho nikech koro jopuonj madonjo odhi e primary level TTC ka, kunde tiegruok mag jopuonj mag nyithindo matindo mag ne primary gi, koro dhi e mbalariany. To ka gisedhi e mbalariany kwe, puonjruok tiegruok miyudo kuonde moko mantie piny gi, moko mbalariany gi, beyo moloyo ma iyudo e mbalariany. Nikech mbalariany nitiere chokruok mang'eny, to chokruok ni ng'eny gi gin jok ma okalo mamalo, ma bende iyudo ka ng'eny ne gin owene gi gik moko mombekni. Japuonj ma dhi puonjo nyathi matin kimbeko ne gik moko, to en kendo kodhi kucho to puonjo kaka ipuonjo gi e mbalariany. Ahero kaka puonje tiegruok mag nyithindo ma tindo tindo mag primary go puonjogi. Ipuonjogi kendo gimopuonjgi ineno kaka iketo e tim ndalo ma gidhi e
magi dhi gimiluongo ni teaching practice, magi dhi e temruok mar puonjo. Koro iketo gini e tim maber. To kiduogo ng'e mar mbalariany to beto mbekni, koro iyudo ka nyithindwa ok nyal puonjo maber. Koro mano be nyalo konyo nikech kaka japuonj puonjo maber cha nyalo miyo nyithindo bende mantie kacha cha bed gi ilo, bede gi gombo ni gibede jopuonj. Lydia apani mago yore manyalo konyowa mondo ndhadhu oduoge puonj moloyo to puonj mapiny kacha cha mar nyithindo matindo. Erokamano. Mwalimu Tom Kwanono matutwa duoko mimiya kanya winjo kiwacho ni owinjo bed ni we jopuonj mondo chwad nyithindo en mbaka ma bende osebedo kanyuolo paro mopogore opogore e pacho ka bende moko paro ni nyathi kowinji chwadi to moko be neno ni owinjo kopo ni otimo makosa owinji ne aneya imiye giluongo ni punishment, otim gimoro moro manyalo miyo kinyne koparo gimodhi timono to bende koro lok pache kapok otimo kosa mano otimo cha. Ere pachi wi wachni? Ahinya to kinyalo paro ni nitiere mbaka mosegol ma bende nomiyo nowit kucha chweto e skunde ma pacho ka. Bende pachi paro ni en adier winjo duoge to ka en kamano. Ere paro hewi jopuonj bende dhi chwado nyathi ma nyathi koso winjo be ni keto chike marito wach makama? Paro no ber Lydia, paro no ber nikech ng'enyne ka wang'iyo kuma ne wach ni oae manigole kum mar chweto, kum mar Orlando oae pinje maoko. Ndalo moko ane skul moro to jarachar moro limowa. Koro kae ne iye kama jopuonj yue e skul kae staff room. To neno ka japuonj moro luongo nyithindo moko, nyithindo gi nokotimo kwano maber, koro chwadogi. Ne ojowo wang'e mo aneno ka wang'e olokore makwar kaka iwacho gacha. Motuo ni to ma en beastly, ma ichalo ng'ama goyo thuol, ichalo ng'a nego le. To koro kwago kode mbaka, tapenje ni to un tutime nang'o kodu? To ng'isa ni an wan korwa ka itimo gimoko nego be ni timo, idhi mopogore gi chik, to imiyi kum malure gi mitimono. Koro ng'isa ni kuom ranyisi, kane iwito kalatas e lum, to koro ibo ng'isi ni mondo in koro itiyo tich mar neno ni ler mar lum mar skul te nitie. Kopo ni yudo kata mana ni ng'ato dhi kunde mwadhi konyore matindo gi, to ng'ato dhi marach. Koro ing'isi ni kum nien yweyo gigi, ilosgi maler, mondo iwinj gima ng'ama loso lerni winjo, mondo imbi bede gi paro moro ni onego be ni kama iyudo ka ler, iwe ka ler. Kama iyudo ka okethore, tinyalo loso. Koro mano ng'isa ni e gikone to ng'isa ni bende luwore gi kama intie, luwore gi piny kata kama idake. Koro embe naneno ka chal gima noyie gi wach moro ni ka chweto ne madang konywa, mano marwa, gimbe gin gi margi ma sani chweto nok nyal donje. Koro aparo ni nikech weche mag tudruok mosebedo mang'eny gi, moselandore gi, nyithindwa neno ka kuonde moko itimo gik moko mopogore. Kae to jodongowa aparo ni nikech gitero nyithindgi kuonde ka, koro gineno ni mago gik mabeyo. To gimarach ni ok wahikore ne gigi. Anyalo paro nyathi moro ne nitie mane japuonj gi moro ne nitie mane jalup jatendgi. En kano luongo nyithindo, en jalup jatendgi mane ng'iyo weche mag discipline e school. Weche mag nyithindo gitimo gik monego bed ni gitimo e school. Koro en to kendo ka koro apenje to ing'e na japuonj miluongo ni ng'ane ni japuonj miluongo ni ng'ane ni mano deputy wa. En japuonj mohero wuoyo mang'eny. Koro iyudo ka koro sami kete ni wuoyo imiye paro, isomo pache, itemo konye ni en oneno ni wuoyo mang'eny. Koro kwadok e kum bende ma koro wacho ni wanyalo ketogi. Anyalo paro ni ndalo moko ne nyathi moro otimo moko nego bende timore e klas, koro gole oko ni odhi puro oko. To jatend somo moro nokalo e skul. Noluongo japuonj manotimo wach ni mong'ise no gol nyathino odhi e klas sano. Koro gima chal kama kotimore, nyithindo parang'o kumi kaka japuonj. Dong gineno ni itimo gimoko nego bed ni itimo, kae to ng'ama oyigi koro biro, koro loso gini. Koro iyudo ka seche migolo kum, pok wabedo gi paro moro mar ni kum ni inyalo tud gi gimotimore marach cha ma koro walokre. Ibo yudo ka ng'enyne nikech nyithindwa chal gima wachuno gi dhi e skul, chal gima wadhiro gi ni dhi e skul. Ng'eny gi dhi e skul nikech wan. Sami golo ni koro odhi otim tich moro oko, ichalo ng'ama more.
En koro en gi thuolo ma koro ko bede klas ok otim tich mitime klas, en yudo thuolo mar yueyo. Yudo ka bende mano e gima more go ma mbaka oko gi kata mana gi jok matiyo e skul kae. Koro mano temo thiro wach mar konyo nyithindwa gi e yor pogo rieko, e yor somo paro, e yor pimo pachgi. Kapok waikore ne ma, nikech ma bende wacho notim e skul, to ute wat watime ang'o. Koro ka skul gimoro timore mopogore gima timore dala, tiyudo ka gini ok kony nikech onge riwruok e yo ma wakonyogo nyithindwa gi. Nikech iboyudo ka dala tichwade, koro ka skul ok chwade, bas, koro mano wakonyo nade. Koro mano gimonego wang'i, to korka chweto moro ma landa cha, gocho ka thuol cha, to koro mana ka chik oket maber ma oluwe. Kolu chike mantie to onge wach nikech chike wan go, koro en mana ni luwogi mok watim. Tim mar kaka waseketo chikego ema koro duoko wa chien. To kwanyalo timo kamano, to wanyalo konyore ka wagero mise, waketo mise mar loso pogruok, kata pogruok e yor neno ni to nyithindogi wawe chwadogi kanye. Wanyalo kata chake mana e skundewagi, wanyalo chake gi kamoro kanyo to wasudo mos mos ma koro bed gima timore. To kapok wachopo kanyo, nyithindogi bo neno gima nene e TV, to gini ok en gima timore e pinywa ni. Ok en gima timore koni mar Kenya waka. Erokamano. Erokamano mwalimu, ka bende na adok mana matin ne wach mane inyisowa mar weche mag chudo. Osara mar japuonj awinjo kitajo kacha ni bet en piny mokalo. Kendo ma en achiel kuom gigo ma bende doko ngadho mag somo piny, kendo miyo thoth jopuonjre ok dwar dhi bedo japuonj. Nikech kong'iyo mano modhi yudo, to mata mang' nas kata daktari yudo neno ka ni piny, mareno ni piny kipimo gi moko go. Be intiere gi geno, ang'eni isebedo japuonj kuom kinde mathoth, tisebedo tiegruok mopogore opogore ka bende isudo, tiyudo ka ywak mar jopuonj mondo mi medgi osara en ywak moseyuayore. En ywak mano ochakore chon, ka higa higni kalo to pod gi ywak mane osach gi ni piny. Sani king'iyo chal mar piny Kenya kata chal mar piny mangima, nengo mar ngima medo mana idho. Kendo iyudo ka ochumi bende medo rochore, oganda ne gi pek. Be intiere gi geno ni nitiere ndalo mabro gik ma kore bro dewo japuonj e pacho ka? Lydia, gima nyalo wacho kanyo bende ni adier yuto mar jopuonj ni piny, king'iyo kama yuto koro chope, kaka watiyo gi omenda e pinywa masani. To gima medo keto gini bedo marach en ni e puonj kae ema iyude ni yore mag yudo pesa mopogore opogore onge. Kaito obet ni japuonj bende ng'at moro ma jaratiro, otimo gimoko kaka dwarore. Kowacho ni otimo tuition, ni opuonjo moro ma konyo nyithindo man chien ma ok tim maber e klas, goluru pesa machal kama, tiboyudo ka pesa ni odhi adhiya kachacha. Ok en pesa moro migolo to dhi kamachielo. To koro iyudo ka sirikal bende neno ni mano imedo jonyuol ting' mapek kaluwore kaka dakwa osebet sani e yor yuto. Koro mano bende nyalo kelo lweny matin, ma koponi wanyalo bedo joma timo tim makare. Nikech kata king'iyo lony moko mamoko go, ok ni giingo jopuonj ahinya, to en mana ni e lony moko mamoko go, gin gi yore moko ma giyudo go pesa ma jopuonj ok tim, kendo nikech jopuonj opuonji, otiegi gi e yo moro ma gitimo gimoko moriere, ng'eny gi ok donje e weche moko ma kelo otonglo gi yore moko onego bedi. Koro kinyalo medgi mana mawinjore, kech gimbe gi joma longo, kiyudo jok machalo kaka Oyu kodhi wuoyo kodgi, yudo jok machalo kaka Misori kodhi wuoyo kodgi, gin joma winjo, gidak e Kenya waka, ging'e kaka Kenya wabet, ginyalo wacho no dwaro machal kama. To ng'enyne ka gidhi gibet, kata ka giduogo to kata jopuonj wacho ni un ok udhi kodwa maber, nyiso ni giwinjo. Koro e winjo gini, an gadieri ni ka giwacho ni gidwaro moro kanyo to migi bende moromo ma giwinjore maber, pod giboduogo to ginyiso mana jopiny ni wadhi to watemo to mae moyudore, koro mae mwabedgo. Koro omedre gi keto kuonde mamoko bende, migepe mamoko bobede manyalo ng'iyo ni moro mana momigi cha ma ging'iyo, mok ging'i moro miluongo ni asoya gi, moko miluongo ni mibadhi gi, giwerego kata giduok chien, nikech mage mamiyo gikwalo ne jopuonj ng'wech.
anyalo paro nyathi moro nonyiso min gi noda bedo laktar. Uda thietho. To koro ing'ise ndalo moko kanyo ni ng'ane bi yang' nwa gweno. Ok oyang'o, odagi. Tichak ing'ise ni to koro chieng' moro kanyo nyathi gimoro hinyore koro tiende chwer ni to kidhi ketne ng'ane spirit. Ok ane kanyalo timo mano. Kuri penje mos to in ida bedo laktar. To king'isi ni mondo yang' gweno ok inyal yang'o. Cho nyathi no hinyore remo chwer e tiende ok inyal keto ne spirit. Koro kar inti da bedo laktar aina mane? Koro kinono maber tido ni kare jabathgi jiranigi en laktar. Nigi mtoka. Jonyuol ne gin jopuonj. Osegombo ni ng'iewo mtoka to ginyal ng'iewo mtoka. Koro neno ni kibedo laktar, chale laktar otudore gi mtoka. Japuonj ni to en wuotho nyaka chieng'. Koro gik machal kamago inyalo ng'i mondo okony gini. Gima wacho machon chama kata imbe awinjo kiwacho idimbo ni chon jopuonj noluore gweng'. Jopuonj gi mane nigi yuto moloyo jomoko. Jopuonj gi mane yuto gi konyo gweng' kabisa. Koro sani gimotimore en ni koro lony moko mochako biro gi. Kaeto lony mar mibadhi. Akia ni enti some kanye. To gi lony mar asoya. Koro wacho ni jopuonj gin jomoriere, gin jogo mok donjo weche mag mibadhi. Joratiro. Kamano Lydia. Koro mane ma bende nyalo konyo. Koro nyiso ni ok en jopuonj gi kende kata lony mar puonj gi kende. To sirikal go teme mondo oduok gi chien. Nyalo bedo gi puonj mar joma tindo gi mondo kaka gidongo to ging'e ni bedo ratiro ber. Emono ni luongo puonj ni tich moriere, tich maber, tich ma kidhiye to odhial, noble profession. Koro lony modhial ni dhialo ni koro medo ketho ne jopuonj nikech jomoko biro to kalo gi akala to joma tindo to kone ma to mae ma gidwaro. Aya koro ng'e ne joma dongo kata mana josiasa. Ido ka moko kwilo ne machal ni e wach. Koro mano ema ketho ne jopuonj. To jopuonj to joma odhial onego med dhial gi kaeto wameye nyithindo bende gombo mondo gibede jopuonj. Wamede bedo gi lony moro modhial ei pinywa. Erokamano Lydia. Erokamano ahinya Mwalimu Tom Nyakoromoga Jwang' mano kanyo Mwalimu Tom Onyango ma en jalony e weche go mag somo ka bende wanono matut chal mar somo e piny Kenya. Na nyisi kacha ni pod paro meduoko opogore kotenre gi kit somo manyien mar CBC ka junior secondary bende medo kelo wich bar matin. Nyakoromoga Jwang' nwang'iyo kaka kit somo ahinya te tiegruok e skunde mag tiegruok mag TTC e pacho ka osebedo kadhi piny. Ageno ni ntiere gi miao kata kamano twako krum wabodhi mbele e chenro mabiro. Riti masani erokamano kuom kete mana kaera meny piny awei kendo e chenro moko e Ramogi TV kete mana ka e chenro ni mar Ramogi TV. Nyinga Lydia Okeyo.